Tuon wach ma walos e studio ka odiochieng' ma kawuono wawinjane monde. Mokwongo katiba wanokelo wach mar opposition mondo mi opposition obed ka wuoyo e gik ma sirikal ok timne japiny maber kendo gin ma ginyalo yawo it jopiny. Yani for example gin miwanya luongi kaka the whistle blowers. Opposition mwasebedo go masani ok aseneno kotegno bang' tho Raila Amolo Odinga. Gimomiyo aneno ka opposition sani ok otegno en ni ok giwuo motegno kendo ok giwuo e dwol achiel. For example kata ka nineno ng'anyo manonego timre last, koponi ne gin opposition moriwore mane nigi agenda, deyudo ka ne giluongo press achiel kendo giwacho gimoro achiel. To bing ni ng'ani ne wacho mare, ng'ani ne wacho mare, miyo ok inyal neno tegno mar opposition. Gimomiyo ok aneno tegno mar opposition mar ariyo en ni nitiere gik moko ma seche moko ginyiso jopiny to gin owuogi ok gin go gadieri. For example kana neno ka nitimo budget analysis, ne nitiere gik moko mane opposition escalate makoro kano ketgi ni gi prove facts in the parliament kata ka koro no ketgi e table to ne yudo ka ne gina gik ma oteyas. To mago ema kelo nyawo mar opposition e Kenya kaendi. Mar adek en ni opposition they have to unite themselves magi winjre magi set the agenda. Nyaka sani I can't deny ni opposition onge agenda ma gin go maduong' mokwongo en mara ni gidwa ni giter the working government dala. Mano is always the agenda mar opposition mokadagi. But mondo mi gitim kamano to nyaka gibed gi gimiluongo ni framework mamargi. Opposition nitiere but en weak nikech ok giwuo e dwol achiel. Kawuono ka giwacho ma, kiny giwacho macha. Waneno kata ka Central giwacho ni nyaka gichung ng'ato, Western wacho ni nyaka giyier ng'ato achiel gichungi, to koro wakia ni gichomo kanye. Though position nitiere but gin weak. Position manitiere anya wacho ni gin jok ma very opportunistic kendo ok gimin gima giwacho. Ka giwacho ni gidwa defend jopiny in one way or the other, waneno ka giwilore. Oonge agenda monyalo nyiso jopiny, nikech wasetemo winjo kaka gitemo wuoyo gin mana joma ng'ato dwaro iye, koro miyo onge msimamo kuomgi kanyo ero ma nyaka ne jaduong' tho pod waonge opposition e Kenya ka. Koro an gi pacha nakwayo nakwayo kijende madwa ni kik wadhiure ndara kwaluwo jok moko ma oge agenda malong'o ka. Opposition en mana ni joma wacho ni gin opposition gin joma kawo nyithind ji mondo mitigo odhi ohinyre. Kwa mfano e seche man opposition owacho ni nyithindo ji dhi e rapar mar nyithindo, joma ne wuondo gi goe mano kwongo lal namba achiel ma kata kuma gidhie ne wakia. Eka jomoko nochako wuoth kadhi kaeto gichak gitomo ng'wech gidonjo geche giweyo nyithindo ka hinyore. Koro opposition ne wan go opposition achiel. Awuoyo kawacho ni nyaka jakom Raila Odinga tho, opposition onge. Watu waneno ne gima konyowa godo onge. Adieri mani Nyasaye opposition ni orach. Kech opposition kochung' motegno e kwang'iyo wan bende gimiyowa kaka wajopiny wang'iyo kumwa wacho kata kumwa dhiye. Opposition ko kaka gik moro gin gisiko mana ni hakuna sijui nini gin yan gi anyanya. Koro opposition nosenindo ma en Raila Amolo Odinga. Sani wadong' mana ni wawala gi weche moko maonge tich makata kundwa lo moriere tir onge. Nyoche wachonwa gik moko kani opposition nokofuato sirikal moriere e ka gik moko nyalo duogonwa piny. Opposition nokochung'na motegno fuel nyalo duogo chien. To jopiny hinyore nikech opposition moriere onge motegno. Koro an akwayo kaka jangwari ni we uru adhiya gi kuma piny dhiye nikech opposition mantiere jomochungo te nyokonwa ni gichung' kodwa ndarani e ng'anyo maduong'ni. E ka ng'anyo maduong'ni boyudo ka onge gilalnwa. To chon ne wan gi jaduong' maluongo ni Raila Amolo Odinga ka wacho ni wadhi e dara. To en uyudo ka ochung' mokwongo Iluonga no dawa. Migori kae to position ok ane kochung' motegno nikech kata wan wahinyore kabisa nikech kata mana an kende an jangwari to fuel kende no sirikal owacho ni duoko nwa piny, to sirikal kata mana duoko nengo mo piny ok oduoki. Wahinyore ochumi malich